police station mano Samson Talam to karkae mana kama apopolentano ya bi DJ ingele ma wi wil peo inya pime ka ngi jotelo masani kalure gote ma David ya bola oroka wacho ni jomoko wigi wil kanjiri chike meloso ka wuono kin ne duogi mondo mi uti kodi kata mondo mi ineka gima irocho ratichi karo gi chik ma bende ni dhiro mar mondo mi okadhi ko okinje telo ka wuono chutho kin telo ni room kero ni wuogi ko chope lwet ngama chielo chikegi biro bedo maber ne ini wuon ka intie ko se wacho mana en kama ntie ne marango makiny to ko chopo obokadhi ko chopo yo wacho jotelo masani wigi wil pio kanjiri wacho adino gi wigi wil kanjiri to ng'anyo mineno ni thuolo mar ng'anyo ni en thuolo mo ok nyal mi gi sirkal ok nyal mi thuolo ma ng'anyo sirkal ok nyal mi freedom gimiluongo civil liberty gi kizungu freedom of speech, freedom of expression, freedom of association. Freedoms gi omi gi Nyasaye duon dino Nyasaye momi duol mar wuoyo Nyasaye omi gine teko mar paro iwinjoga kantiere ratiro madwarore Nyasaye momi sirkal ok nyal mi freedom iwinjoga the government tij sirkal and protect freedom mari message ma jopiny ng'anyo cha onego ben police provide protection to joma ng'anyo ai kendo gi provide protection ni property ma police ma woga ni gin gidhimna gi tear gas gore gi jong'anyo onego ben police ochung i buildings buildings mag jo biashara onego ben gin kanyo gi prevent jogo ma gi paro maricho mar biro kwalo gi joma go ohala many tij police iwinjoga jogo to giwe joma ng'anyo owegi gi wuotho ka gidwaro giwuok ka gidwaro sana to especially ka ging'anyo peacefully ka onge kit migoyo onge silaha moro ma gitiyogo police tij and protecting the lives and property ma jopiny koro gini e gima onego bed ni waparo nigi mawacho ni par nigi kata ging'eny nyaka wapar nigi mondo ging'e ni ng'anyo ni ok gibi prevented by chike ginyalo mna prevent by timo gina ratiro ni jopiny gi prevent by making sure ni gidwaro nyithindo tich bed nyithindo gi nigi tich nyithindo gi onge thuolo mar dhi streets mar ng'anyo koro sirkal onego bed ni wang'iyo